tieko. Wenyara lo tieko. Kuye matin. Abiyo je anaparo mana gima senior wacho to kata Fredo wacho. Manongi. Chama nongi. 2017 ka CPA ne minority leader no yudo award mar EGH. Nyalo paro ndalogo ne pok wadonje handshake. No tamore the state house yudo award ne. Mo wacho mabe ni wan kaka jonasa ok wanango ok sirikal to kopuodho sirikal ni. Kane handshake odonjo no dhi mokawa award ne. Kanyo chineno nyocha kancho wache bunge nyo wacho mabe ni pok kanyo no state house be pok aromo gi William Ruto ni Hansard. Omiyo kano yie omiyo lemoni. Mbadi en ngama loyal kabisa chama kende chairman mar chama. Okonya dhi kao olemo mababo koti mangoa okopuodho. To chama bokoti mango okopuodho. Badi nyirombe. Nyaka nyirombe. Wandai nyaka parliament ochung ni Uhuru Kenyatta okuo e bunge mo wite mo nyise ni obedo banned for one session manyiso ni igachi mo golo e bunge mabange ni Powers and Privileges Committee tugo matin kanyo to gwacho ni mano was a very harsh decision modwoke. Nyochi neno kata pichi ni moko ka wuotho manidi Land Cruiser. Kon bade kata mongweche IBC koro magi jokma kata kiduogo ni loyalty to gin loyal. Omiyo ka giyudo gini tok ni giyudo ni gidhi e tok pasia mar chama. Chama no endorse gini en mana ni dhi time jikon e tok pasia. Magodo ingeni siasa ten siasa wacho in politics is a lot. Omiyo gima notimre no kik ngato nyisi ni chama kia. Chama ng'eyo. En mana ni kama senior wacho niya wuoguru landelela ne se mabe ni chung mondo pronounce ni an kata poko. Mansia kawati kuni kainya